Lweny ne wuok e boma ma Juja kane komiti mochung'ne weche omenda e kaunti ma Kiambu ochungo gedo mar ot migero nyaka gorofa mar 15 mawachore ni gere tok chik. Jakom mar komitino Zak Mbugua kod jalupne James Kamau wacho ni odno nopuodhi mar gedo nyaka gorofa mar 5 kende, kendo ginyiso buok ni odno osechopo e gorofa mar 10. Chik ne osegol tarik 19 higa mokadho mane chungo gedo no, kata kamano pod ne odhi nyime. Komitino koro kwayo gavana Kimani wa Matangi mondo donjre e wachno kendo chung gedo no. Rais wetu William Samoei Ruto alisema ya kwamba kila Mkenya alipe taxes. Lakini tumeshtuka kupata ya kwamba hili jumba ambalo limejengwa mpaka gorofa ya 15, unaona saa hii wanajenga petrol station hapa, hakuna tax zenye imeingia kwa Kiambu County Government. Wanafaa walipe milioni 60 kwa County Government of Kiambu kama taxes, kutoka valuation hadi inspection ya kila floor, lakini hakuna pesa zenye wamelipa. There is orders za kubomoa mjengo na hatutaogopa intimidation, hatutaogopa na haturudi nyuma.